Bill. En topic malit ahinya. Ka wawacho weche mag tho mang'eny e Kaluowa kata ni ok gibi e yo ma Nyasaye ohango, ok en natural. Gibiro e yo ma wan mawegi wan ema waloso. En lit and adwa wacho ni is not even case mar Homa Bay kende. And kata mana Homa Bay kama opakana go Daktari Sondu ka. Iseng'e kaka lweny osebedo kanyo for the past few weeks. Kata mana sani ang'e ni nitie jakabondo moro manoneg Sondu ka mapok oyiki. Otimore moro 2 weeks ago. And so weche mag security gi aneno ka bedo a very big challenge in the entire Luo Nyanza. To ochalo ni en gimoro maduong' ma kaka wang' ni wane broad based ni apani seche moko lokruok nyabro bedo mondo nane kaka iloso security ma Kaluo ahinya Homa Bay to kod kiduogo ki stretch towards Sondu kanyo nitie lweny mapek ahinya. To Bill, yes. Ka en weche mag arita odonjore yo machal nade kod mai miyo ni jogo gwandre mane weche mag hera mag dak ng'ato wuok e ode odhi e kanisa ng'at machielo nyako mane nitiere Mawego kata machielo mane nitiere Asumbi Asumbi TTI iro kamoro nyako ma jegni 20 ochwo gi pala to nyathi mane iye bende otho kama intiere karka ma sirkal onego donjre yo machal nade kata kodoko ni broad base ni nitiere to ok de gitimre kata ka broad base onge mana kaka daktari owacho ni mano ikete lamo kech weche nungo chalo weche mpira bende gin gik mar very emotional gidonje chuny dhano nyamiyo ng'ato timo gima rach kata seche moko kana ok ochano koro kama sirkal kame en ni onego bedi ni wan gi systems matiyo kaka kuonde centers ma itime counseling ma iyudo kamano to onge completely kuonde wagi maka ng'ato nigi stress to nyalo wacho ni nitiere kamoro ka office moro moyaw manyadhe yudo tayudo ng'at moro mawuoyo go nono free of charge manyalo miya advice okine kamano thothne kidhi e sub counties wate oonge kuonde inyalo ket kata mana kuonde mag social services. Onego bed ting' mar e county onego bed ting' mar county to ka county no mantiere winjo ka governor wuok oko governor dhi wacho mane romo moro mantiere kor gweng' kata ka entie boma moro mantie Homa Bay to wacho ni wakwedo gima chalo kama to gigi onge kama ng'ato nyalo ringo dhi obede safe spaces jowa be koro nyaka lokre ng'eni security chakore kodi ka ok iritri owuon to pod surrounding ni security pod biro mana chendo koro security wan kaka oganda Luo nyaka wang'e ni security chako kodwa in owuon nyaka ikuong iritri in owuon mondo kik itim gima biro timi kech inyalo wang' second achiel to second achiel ma iye wang' ni timo gima rach ma biro land in prison for so many years. Koro wan kaka oganda Luo onego wang'i ane to ere kaka wa manage weche mag mirima anger issues manitiere. Erokamano ahinya.